Kama na inyakum kitira Mungi TV kaneno kanya seo yeno chopo kende chenro maro imore sa dek e wange chap an kagi Belinda Adhiambo nyarge makala kaka jaloko maro e buch jo piny kawuono twako chomo mana Homa Bay kumorite jatend piny Kenya William Ruto kiny Ali Abich bro gomba kagiwelo mineno kagi Kennedy Obuya jakom mar UDA Homa Bay kanyo Michael Nyangi NMCA mar Kochia Evans Oloo jaked ne ratich oganda to gina Kristo Tuko jakom ODM Masoba gidhi gomba kani limbe mar jatend piny Kenya ni dhi konyo gi gang'o to gidhi rwake machal nade noneno ka serwake Kisumu kaja chabro tango no pichni moko gi kuonde moko mabe no dhi ka wuono ma Migori dala ma Migori mane mbaka magidhi goyo gi Ali Abich e dala ma Homa Bay anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien ma wan go. Wakati tunajenga barabara Kenya lazima hii Migori tujenge barabara. Pale Uhuru Bay pia kwanza nitaweka milioni 150 tujenge landing site. Jatend Kenya William Ruto yudo rwak makende Migori kama osidhe chenro mag dongruok e sekta mar pi kod ndara. Methodology orders wendo ok giler e yo mana gichiwogi. Jopuonj sekondari bwo riwruok KUPPET ne odhi nyime gi ng'anyo kata bang' doho chungo ng'anyo makamano. Dweche adek pok oywe Kibuye dweche ariyo onge taya gi pi. Kibuye top. Gimo kwadwar no choko pesa mag choje no dio otilgo. Ywaruok ne omuocho oko mar doho mar Kisumu bang' doho nong'ado ni Judith Nyaramba itelo ne chiro mar Kibuye nyaka bi bag yiero manyien. Warwako ni jatend piny Kenya William Ruto singo dhi nyime kod chwalo dongruok e konde duto e piny Kenya ma oko weyo gwenge makaluo. Ruto mane wuoyo e kaunti ma Migori ne osidho chenro mag dongruok mopogore moting'o gedo mar pi e sub county ma Kuria East, apaya mar kilomita 21 kod mamoko bende. Jafwambo marwa George Juma miyo ler mar wachni. E chakruok mar limbe mar gwengo makaluo, limano chakre kod kaunti ma Migori, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore. Gedo mar pi ma igero kod omenda mar milion 600 e gwenge mag Gongo, kaunti ma Ruto yao aditane mar dongruok bende ne oyawo dhoge nono ne oganda e kaunti ma Migori. Bado mnahitaji landing site hapa Nyatike, si ndio? Pale Homa Bay tunawajengea landing site nyingine. Hapa Kotini tunajenga landing site nyingine. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, gavana ma Migori Chele Yako, jobono ma Nyatike to Modege kod jotelo mamoko e limbe mare kar pur mar Lower Kuji Irrigation Scheme e sabkono ma Nyatike ne osingo ni piny owacho mar dhi siro kar purni mondo koro gol chiemo moromo. Muko na mchele ambayo mumezalisha lakini mumekosa soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Wiki mbili mimi ninataka hiyo mchele yenu yote kama serikali tununue, muweke pesa kwa mfuko na muendelee na biashara yenu na kilimo yenu. Barabara muwa masara nyaka sori ni mondo ketlam jiadi morwa komando. Ochako ye ni barabara maana Mbakodero nyaka miuru ketlam jiadi morwa komando. Jatend piny Kenya ne owacho ni omenda mar milion 300 oseket tengene kar pur ni mar Lower Kuji Irrigation Scheme mar bero chenro mag pur ka bende osingo medo omenda maromo nus milion. Wapatia milioni 300. Mwaka ujao tunawaongezea milioni 500 mpaka tuhakikishe ya kwamba shamba yenu ekari 12,000 yote imetumika kuzalisha chakula. Jogo mane ochiwo lopegi mondo koro gere kar purni ma Lower Kuja ma osebiro ka bandho chudo margi bende jatend piny Kenya koro kelo gene chunygi bang' lando ne gidhiro chudo margi.
E yorego mag keyo stima, jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 1.6 mar keyo stima e kaunti ma Migori. Mimi najua wananchi wengi stima haijafika kwao, na ndio sababu hiyo katika bajeti yetu ya mwaka huu hapa Migori tumewapatia 1.6 bilion kuongeza wale watu wako na stima. Watu 19,000 tutawaunganishia stima tena. Chenro mag gera pinyni ma oting'o mano wuok Masara nyaka Sori ma bende osebedo kokwamo jatend piny Kenya osingo ne koro dhi rumo. Jotelo moyier e kaunti ma Migori bende odo thuolo mar chiwo kwayo mag dongruok ma opogore opogore. Hii barabara yenu nitanyorosha. Munipatie mwezi moja, kontrakta atakuwa amerudi hapa aendelee na hiyo kujenga hiyo barabara yenu. River Kuja. The government worked on the dike, but left a very small area which is affecting this irrigation scheme with flooding. So they are asking me if you can complete that area. Smuru Bay Road starts from Tanzania and it connects us with East Africa. It's in a very pathetic stress from Nyakore to Kalamindi. It's also in a very bad state. Menipatia memorandum yenu. Na hiyo memorandum hiyo mambo yote amesema ameandika katika hii kitabu yake. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya dhi timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay kamigeno ne dhi chwalo chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotelo ma Migori okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo kik wiye wil kod kaunti no e kinde motimo yiero e lemo midewo e piny owacho mare. Kane gilose alap ma posta e boma ma Migori, jotelo go nyiso chiwruok margi e tiyo gi jatend piny ka Ruto singo mar neno ni otieko siasa mag dhoudi kendo riwo jo Kenya kanyakla. George Bati miyo ler mar wachni. E alap ma posta e chuny boma ma Migori, Lwasi notwere kod siasa ka jatend piny William Ruto seto chuny jo piny mondo siro kenge mag telo mare. Hebu nione wana anasema tutamuombea baba. Jatend piny William Ruto koten kod jotelo mamoko ma Nyanza onyiso ne oikore mar riwo jo Kenya ka okone jo piny nyaka koro were kod siasa mag dhoudi mosenene kinde mokalo. Tuwache siasa ya ukabila, tuwache siasa ya mirengo, tuwache siasa ya kubaguana. Mumeona nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Migori, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Ruto lero ni chiwruok mare siro Raila Odinga manigi piem go yiero mokalo ne ndemo mare UC nyiso ni dwaro mare maduong' neno ne jo Kenya wuothe tuch achiel, wach manotiel kod jalupne Rigathi Gachagua. Si mnajua mimi na baba tumetoka mbali. Mimi nimeamua ya kwamba mimi nitamsaidia baba awe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Mambo ya siasa tumepanga jana, tumekamilisha. Tumekubaliana Rais William Ruto aendelee na kazi hapa Kenya. Alafu mzee wetu baba mwenyewe Jacob akuwe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Kajotelo mawuok Migori chwalo kwayo ne jatend piny mondo keto kenge madeo Migori. Seneta ma Migori Eddie Oketch onyiso jatend piny William Ruto mondo deo Migori e piny owacho mare ka okoni e gwelo mokalo Migori County osebedo kawuok gi lwet kinono. Na rais nimeona napanga serikali kidogo. Migori haikupata CS, Migori haikupata PS, Migori hajapata kitu. Umepita hapa stadium ya Migori na wewe ndio mwenye fedha mingi. Tunaomba msaada kidogo stadium yetu ijengwe. Nilikuwa mpinzani yako sana hapa Migori, lakini leo hii kwa vile unatembea na baba, sisi tutakuwa nyuma yako. Fanya kazi hapa Migori. Tuko na msemo mmoja ya rais, vile unafanya kazi sisi tunakukumbuka, kwa sababu tunasema kao kitio tete moinade. Hii barabara umeshika, naona hii barabara umeshika, ukiendelea naye hii ndio ina barabara ambayo inaenda kwa Mungu. Ile barabara za zamani ilikuwa inaenda kwa shetani. E kinde no jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo mar manyo kendo puodho omenda ni chenro mag dongruok mosidh kod jatend piny e gwenge ma Migori mar neno ni jopiny oneno ber mar limbe jatend piny. Ung'eyo ka in gi jirani to nyaka ing'i jirani minyalo mako gosiep. Nitiere jirani moko makimako gosiep ine mimiyogi to in ka nyithindi kech chamo to ok gidewi. To koro kwa yudo
jirandwa makawan be kech kayowa to parowa dongene wamak gosie omiyo an aneno mbele kae E siasa monenore kamar duong'o ma jatend piny William Ruto geto godo sir mowuok e gwenge makaluo. Geno en ni weche mowuok e lew jatend piny ok gin mana siasa, to gin kothe madhi nyago lemo ne jodak makaluo. George Bati, Ramogi TV. Jopiny e boma ma Kisumu orwako jatend piny Kenya William Ruto gilo e seche mane olwar e boma no ka owuok Migori. Jopiny no riede e geng' apaya ma kama ne gigeno ni jatend piny Kenya dhi kale. E apaya ma Oginga Odinga, jopiny ne orito jatend piny kuom seche buora kane pod en Migori. Ne girwake gi sironyo ka en bende okawo thuolo mare mar twak kodgi e wi limbe mare makono. Ruto yango ni en kod lek mar bero ngima mar rowere kod chenro mamoko bende. Ruto nindo Kisumu ne ikruok ne limbe mare ma Homa Bay odiochieng' makiny. Hatutaki sehemu yeyote ya Kenya ibaki nyuma. Sisi wote tunatembea kama watu wa taifa moja. Si mnajua tuko na historia mrefu? Si mnajua mahali mimi na baba tumetoka? Mimi nawauliza, jameni, watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja. A people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny, so that we can take Kenya to the next level. Si mimi wakati mmoja nilisaidia baba, yeye akija kunisaidia kuna makosa. Kawaida mko watu wa amani kiasi hii, yani nyinyi watu wa Kisumu kweli? Nyinyi watu wa Kisumu nyinyi. Sirikal mar Kenya omako chung' mar timo duto manyalore mar neno ni Raila Odinga oyudo lemo mar jakom kuku mar riwruok pinje Afrika. Magi oyangi kod jagoro mongirore migawo mar weche maoko Dr. Korir Sing'oei molero ni biro kawo Kenya higni 30 eka oyud thuolo mar chung' kendo kaponi Raila ok oyudo lemo ni. Okoni e jumbe ariyo mabiro, jatend piny Kenya William Ruto dhi romo kod jotend pinje moingo 30 mag Afrika e romo madhi bedo piny mar China kendo goyo debe ne Odinga. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Mana thuolo machuok bang' jatend piny William Ruto sidha yanga chung' mar Raila Odinga e laro lemo mar jakom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika e kweth mo meeting mar tayo kampen mar Odinga kotelnegi kod jagoro mongirore migawo mar weche ma oko Dr. Korir Sing'oei. Okoni sirikal sani nie ng'wech mar neno ni onge chogo moko to mar seto ombulu ne Odinga, nimar ka gimbalo wang'gi ne thuolono to biro kawo Kenya higni 30 eka gigol jachung' kendo. This is one of those moments which Kenya must seize, because unless we do that, it will take another 30 or so years for Kenya to become eligible again to vie for this position. We are not leaving anything to chance. We think that this is such an important position, the position to lead the African Union. Olerne jumbe ariyo mabiro, jatend piny William Ruto biro dhi China e romo okelo kanyakla jotend pinje 30 moting'o mag Afrika, kendo Ruto dhi tiyo kod thuolono mar gido kendo lombo jotend pinje mondo sir Raila Odinga. In the next 2 weeks, President Ruto will be traveling to China for the China Africa Summit, and I think it is my belief that over 30 African heads of states will be present. So again, that provides an excellent opportunity for there to be pitching for this candidature. Bende komiti mar Odinga chano sidho Odinga yanga nyadichiel kendo e lemono nyasi mochan time boma maduong' ma Addis Ababa
Ethiopia. In the month of September, there will be another launch of this candidature in Addis Ababa, where Mr. Odinga himself will be making the case. That will be followed hot on the heels by the Mjadala TV debate between the candidates. Dr. Korir wacho ni twak kod pinje mondo Raila Odinga ochan tim kalior sime mawuok e kar jot mar jatend piny Nairobi kod pinje mamoko. There's going to be phone calls taking place. There's going to be a lot of back channels through direct and indirect engagements. Jobete ma Kenya manie pinje mamoko to kod jodiplomasia mamoko. Meeting masiro Raila Odinga ne pinje mamoko. Bende pinje masiro Odinga biro lombo jotend pinje mamoko kaka yor siro Raila. This is not just a Kenyan agenda. It's because it's an African agenda, because it's an Eastern African agenda. There are a number of stalwarts, leaders within the East African community who will say, I want to take responsibility for supporting this candidature by reaching out to so-and-so. And so all of these leaders will bring their networks, and their capacities to bear towards ensuring the success of this candidature. Piny Kenya ni ng'wech kendo timo duto madwarre mar neno ni giyudo telo kata lemo mar jakom kuku mar riwruok mar pinje mag Afrika Odinga Geto. Pono ne wange ombalore mamao bagi to biro kawo gi thuolo moingo higni 30 eka gigol jachung' machielo. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Nairobi. Gavana machon ma kaunti ma Samburu Moses Lenol Kulal e gavana mokwongo moyudi gi ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre pacho kaendi. Doho ma Milimani ong'ado ni Lenol Kulal ne mibadhi omieno kaachiel gi ofisas mamoko 10 mane tiyo ofise kaunti no. Oyudgi gi ketho mar tiyo marach gi apisi margi, yako omenda mag kaunti no kendo chiwo tije mag orak ne kembegi giwegi e kinde mane ginie telo. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En bura manochwali doho higni bura mokadho. Bura magikone to koro ne ogol ng'eto mare gi jang'ad bura Thomas Nzioki e doho ma Milimani. Bura no koro keto gavana machon ma Samburu Moses Lenol Kulal kaka gavana mokwongo moyud kod ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre pachoka. Doho no yudo Lenol Kulal gi ketho mar timo ohala gi kaunti ataro mar chik kendo yako omenda mag kaunti ma Samburu mayo siling milion 83 kokalo kuom orak mar chiwo mauta kotiyo gi kambi ne owuon. Doho no yango ni gavana machon no ne otimo mibadhi e yor apanda kendo keto nying jal moro moyangi kaka Hesbon Wachira e tesend logo mauta mare mong'ere kaka Oryx Service Station mantiere boma ma Maralal. For count 4, I find first accused person Moses Kasaina Clown and 11th accused person Hesbon Jako Shirandadi jointly guilty and convict each one of you for unlawful acquisition of public property contrary to section 45(1). Governor machon no ng'adne bura kanyakla gi jagoro machon mar county ma Samburu Stephen Letinina. Apisas mag county no machon kama oting'o Daniel Nakuo, Josephine Lena Salia, Ruben Lemunyete, Milton Lenol Ngeje, Geoffrey Kitewan, Paul Lolmingan, Hesbon Wachira, Lilian Balanga kod Bernard Lesurmat. For the issue of bail, as it is now, it's a matter of the court discretion at this stage. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jolup governors koro dwaro mondo med gi teko e bwo katiba mondo gin bende gibed gi ting kod budget maluongo nying gi e tend counties no. Kane gichopo e nyim komiti mar Senate mochung'ne weche mag sirikand mag loch gwenge, jolup governors go ywak ni chik oketo gi e lwet governors ni ema koro nyaka pogne gi tich mamoko kuom gi to kale matek e lwet governors ogogo. Simfros Okinda miwa ler mar wachni. Riwruok mar jolup governors koro wuok ayanga mar dwaro mondo gin bende omigi ting' moyangi kod katiba kendo ketnegi budget mondo gin bende ginywak lwede gero counties. Kane gichopo e nyim komiti mar Senate e wiloch gwenge, jolup governors go dwaro mondo ketnegi budget margi mabiro luongo nying-gi kendo gibed kod ting' kaka mano mar tayo committees mopogore e od bura mar counties. What now we are saying, the DG is high above level, it is to the level of a governor, or what we are saying is chairing of those subcommittees. There is absolutely no conflict of the DG
and the CS. Jolup jotend counties go olero ni sani gionge kod ting' moro amora ka tich moro amora ma degitim oket ewi gavana mar mondo mi omigi tijno kata obedo ni osara to ichulo gi matara. Article 32, if you look at it, what it says, it is you deputize, and probably you only take the functions of the governor when he's not present or when he assigns. If he does not assign, it means the deputy governor stays without any job or anything to do. There are those counties that are working well and others are not working well. If we could have honorable members, the bare minimums, such that if it works, if it doesn't work, they are the bare minimums that protects and dignifies the seat of the deputy governor for this nation. Gimedo bende ni bedo maonge ting' oketo gi mawethweth kendo miyo inyalo riembgi e tich sa asaya ka gidwaro mondo migi ting' mochuno mabiro miyo kom mar jalup gavana bende miyo luor. Jalup gavana ma Siaya William Oduol en achiel kuom jolup gavanas moseneno chandruok e lwet MCAs kod gavana mare kowacho nyaka sani kata mana romo ma chik oyiene betie ok onyal chopie. Even after the Senate recommended that we go back and work in Siaya County, I have never been invited to any of the cabinet meetings. At some point, I attempted to go as you are suggesting, and the governor unleashed goons on me. So I am not able to attend. Here comes a scenario. A communication is done during the night, and tomorrow you're supposed to be in the cabinet. It can only be fruitful, even if from a point of preparation itself, so that you can be of value to the CCM, to the executive. Kata bedo ni Senator oyiere kod moko kuom kwayo mar jolup governors, jotelo go koro mithuolo mondo chako non matut ting' ma katibu chiwo negi gie sani eka Senator bio chiw duoko ewi rido kata manyo kaka inyalo konygi. We have been with Oduol, with the Trans Nzoia, with Nyandarua, and Nyandarua, your honorable chair, in several functions, state functions where members of parliament have been. You can imagine a governor sending a personal assistant in a function where 10 members of parliament, the Speaker of the National Assembly, yours truly, the senator is there, and the governor can send a personal assistant to represent him. It is demeaning. We know what they are going through, and we know the amendments they have proposed are okay if it doesn't contravene the Constitution. So let's discuss this matter. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ruog jopuonj mar Kuppet koro chiwo duondgi kendo gimako chung' motegno ni ng'anyo mar jopuonj magi to biro dhi nyime nyaka duol mar TSC winj dwachgi. Jopuonj go ne odhi nyime gi ng'anyo kawuono kata obedo ni doho to nyose ng'ado ni ng'anyono onego chungi. Kaka jafwambo mar Efi Nyakidi lero, jagoro mar Kuppet Akelo Misori omedo ni gisechwalo kwayo e doho mar yudo ler mar ng'eto mar doho mane gigolo machiegni. Ng'anyo mar jopuonj skunde sekondar ne odonjo odiochieng' mar adek. Kwan jopuonjre madonjo skul pod ne ni piny kaluwore ni ng'anyo makamano orocho chenro mag somo. Ng'anyono otimore kata odoko ni doho nyochunge. Ma e chal mar skund sekondar mar St. Thaddeus Ndegelwa mayudore kaunti ma Bungoma. Jopuonj mag Kuppet mane ng'anyo ochopo kendo loro rangach mar skundno mane osechako timo ikruok ne chenro mag somo. Kotelnegi gi jagoro mar riwruog Kuppet e bade ma Bungoma Augustine Luketelo gimako chung' motegno ni ok gibiyie ni japuonj moro amora donjo e skul e kinde ma jowetegi manyo ratichgi. And we shall not allow any student, any teacher to step in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents study your children at home. Yes. E boma ma Homa Bay, jopuonjo mako chung' ka giwacho ni duol mar TSC ok nyal buogo gi wach mar doho mar ni ginyalo mana winjo wach jagoro mar riwruogno Akelo Misori. Wambe ok wadhi luwo chikno because strike marwa and protected by the law. Makoro wan wacho niya, chik mwanyalo luwo sani en chik ma Nyasaye omiyowa gi chik ma Akelo Misori dhi nyisowa. E chuny boma ma Kisumu, jopuonjo wuok oko korwako tisede marochere kod maratong' ka giwer kendo kwedo duol mar TSC kaka ranyisi mar chung' gi jowetegi mamoko pachoka. Wasekwero jopuonj manie post primary te ni un gi gimiluongo ni protected strike. Protected strike ok duok e class kamano. Nyaka ji bed piny ba ji winjre ni wabed gi formula miluongo ni return to work formula.
Chal makama bende ne onenore e bombe mamoko kaka Nyamira, Kisii, Kilifi kod Nandi, kama jopuonjno wuok oko gi kwan-gi ka giwacho ni ok gibidok e klese puonjo nyaka chieng'no ma piny owacho kod duol mar TSC winj dwachgi kendo ketogi e tim. Na tunawasihi walimu wote wa Kilifi watoke madarasani, manake tumeelezewa kuna walimu wako madarasani, na kama hamtatoka madarasani tutakuja kuwatoa madarasani. E kindego, jagoro mar riwruok makedo ne jotich pachoka Francis Atwoli okwayo jopuonj ma Kuppet mondo dog e tich mar ni nitie geno mar winjruok ewi winjruok mar dok e tich kata CBA mar hik omenda 2021 nyaka 2025. I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the Kuppet Union today. They sign a return to work formula. Because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike. Magiduto timore ka jagoro maduong' mar riwruok jopuonj mar Kuppet Akelo Misori ochiwo duonde kendo wacho ni gisedhi e doho mar yudo ler ewi ng'eto mar chungo ng'anyo tok duol mochung' ne ndiko jopuonj pachoka TSC chwalo ng'ure doho mar kwedo ng'anyo ma kamano. Strike nochakore chuny otieno mar tarik 25 to gin gidhi e court tarik 27 kata gindiko ni application dated 26 noendo ka strike ni malo ma jopuonj moko ne gombo na kathira yo. Koro mano endo nyiso ni ka in gi employer ila macharo gi TSC ni to chalo ka gima koro kare gikia gima gitimo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Mas wadhi yue moro machuoko duogo to wadhi gonu mbaka moro matin ka, lakini twak kawuono mar buch jopiny ochimo Homa Bay kuma Ali Abich nitiere gi wende kanyo. Ali, lwasi ma Homa Bay chalo nade ka kurito jatend piny Kenya mondo bi kanyo? Trevor, lwasi ma Homa Bay ber mokalo kendo ikoko osetieki ne limbe ma jatend piny William Ruto ma notime kaunti ma Homa Bay kod odiochieng' makiny. Trevor, ma en limbe ma biro bedo mar 6 ma jatend piny Kenya William Ruto timo e kaunti ma Homa Bay kaendi nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya mar 5 yiero mar 2022 kendo lwasi ber kendo ikruok otieki ne limbe ma jatend piny biro timo odiochieng' makiny e kaunti ma Homa Bay kaendi. Mana kaka wacho Trevor en ni wabago twak mar jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi ka wang'iyo ni to ere kaka koro ODM orwako UDA kaluo kaendi kaachiel kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto ma obiro timo e kaunti ma Homa Bay kod odiochieng' makiny. An kaendi gi welo kachako koni an gi kom mar ODM ka chud bura ma Suba North mano Narkiso Tuko. An bende twak kaendi kod jakeno ratiro mar oganda Ulogor ma bende osebedo ka menyo ratiro mar oganda kaachiel kod weche mag dongruok kaachiel kod telo makare kaunti ma Homa Bay kaendi kod gwenge mamoko. Bende an ka kod MCA ma Kochia Ward Michael Nyangi kod jakom duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay kaendi Kennedy Obuya mwadabago twak e buth jopiny kaendi mondo wang'ia ni to gineno nade limbe ma jatend piny Kenya odiochieng' makiny ma odonje Homa Bay kaunti kaendi kaachiel kod limbe mochano manochako odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori kendo biro tieko ngeso niendi ka odhi timo chenro mag dongruok mopogore e kaunti ma Kisumu. Trevor. Erokamano Ali, wabiro biro iri bang' dakika moko machuok mondo mi wago mbaka ne buch jopiny gi wendi mibedo go kanyo mondo winjane ni to gin gi chenro mane to gin gi mpango mane ma gidwa nyiso jatend piny Kenya. Mano Ali Abich wabiro go kode mbaka buch jopiny bang' dakika matin. To sani twadhi e yue moro machuok udogi weche manyien kaneno ka architect Evans Asiyo wacho ni Trevor warwako Ker Nyanza obire projects to ana wuoro ni yo mawuok Adiedo nyaka Karabok to onge program mare to ene mano chake, lakini warwako Ker Karachuonyo ma endi architect Evans Asiyo. Makamu wacho ni Trevor kawuono president o confirm ni ane director mar broad based government western region. No makamu ken Kisumu kanyo. Erokamano ahinya kuom murote ni. Wadhi yo moro machuok udog bang' dakika matin.
Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if it doesn't give you, go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Warwaki kendo ni moko kuom jotelo mag Azimio singo mar luongo ng'anyo mar kwedo telo marach mar jatend piny Kenya William Ruto ka giseye kuom rocho katiba. Jotelo go bende koro oseyo jatend piny Uganda Yoweri Museveni kuom rakore kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino e kinde nyasi mar sidho dwaro mar Raila Odinga bedo jakom mar AUC. Jafwambo marwa Chris Owino miyo ler mar wachni. Moko kuom jotelo mag riwruok mar Azimio onyiso Uganda jo Kenya mondo beda kisa kod piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni owuok oko mar rocho katiba mar 2010. Kagiloso e romo madhialo higni 14 nyaka ne puoth katiba mar 2010 e kar romo mar Ufungamano House e bwore Nairobi, jotelogo onyiso luoro margi ewi piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho jotende ne okwedo katiba mar 2010. There is no doubt that the constitution is under serious threat. And the telltale signs are everywhere. Kata kamano, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAP-K osingo mar chung' motegno e rito katiba. We want to say the time has come for us to defend our constitution. Albert Einstein, as you have seen the quote, the theme of this conference today, once said that indeed the strength of our constitution lies entirely in the determination of the citizens to defend it. It is here at Ufungamano where the journey towards establishment of Constitution 2010 was begun. We will guard this Constitution with our lives, and that is what our young people have demonstrated. Article 1 of this document says all sovereign power belongs to the people of Kenya. Kalonzo ogolo siem ne jatend piny William Ruto ka onyise ni midhiero mage pok orumo ka obwogo malungo ng'anyo maratipo mar kwedo tend Ruto e ndalo mabiro. And you are going to see this team. We will be making announcements as we go forward. I don't want to make them begin to cut off internet and to do whatever. When we say we go to the street,
it will be Gen Z plus millennial plus even their grandmothers may come out. Because it's not going to be easy. Jotelo go bende ogolo dwangi e weche mane owach ko jatend piny Uganda Yoweri Museveni e wi jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Ne giseyo Museveni kuom donjore kod Babu Owino ka gisingo mar chung kode. As leaders of the opposition, we want to express our very strong disapproval of the remarks and attacks made on Kenyan soil against a young man, an upcoming leader in our country called Babu. And I really don't want him to lose his vote for Baba. I really want him to vote for Baba. I respect him as my grandfather. I genuinely respect him. When he came to power, actually the number of years he has served in power are more than my years. And therefore, there is a time and a season for everything. Chris Owino, Ramogi TV. Samuel Githinji kod Lydia Akinyi e joloch mag tinende mag jipange na Viusasa. Githinji ma en jadak ma Eldoret ne omi mich mare mar siling 50,000 ka Akinyi to ne en jaloch mar areyo mar siling $1 million. Githinji kod Akinyi ne wacho ni omedo goyo tich mar Shabiki no en mondo gibede. Giwacho ni biro medo timo chenro magi mapile kendo bero negi ngimagi. Mondo ibed jaloch mar jipange ma Viusasa dia ne *487*3 bange tiyer jipange na Viusasa. Odiochieng' ka odiochieng' nitiere jaloch mar siling 50,000 ka juma to nitiere jaloch mar $1 million. Bange to giko mar piem nitiere jaloch machielo mar $3 million. Hapa mimi nilijiandikisha nikacheza raundi ya kwanza na ya pili. Nilicheza tu hiyo mara mbili. Sina plan kwa wakati huu. Kwa sababu niko na familia, nataka tukae chini na familia. Tupange na familia. Tupange leo kesho kutwa paka tupate njia. Mpango ya hii kitu nitamalizia school fees kidogo yenye nimebakisha, alafu ingine sasa nipeleke kwa maendeleo ya kinyumbani. You are one of our youngest winners so far of $1 million courtesy of Jipange Ushinda na Viusasa. Oh, thank you. Oronyo weche mag tuke ni team mar Police Bullets no dhi nyime gi timo ikruok margi alap ma Bebe Bikila piny mar Ethiopia motelo ne finals mag tuke mag Sekafa mibiro bagi odiochieng' ma kiny e pinyno mar Ethiopia. Bullets bang'e noloyo club mar Simba Queens mawuok e piny milibamba ma Tanzania gonde 3-2 e nus finals mane omiyo gi thuolo mar rakruok gi team mar CBE Ethiopia mane bende ong'ado tiko mar finals bang' loyo team mar Kawempe Muslim Ladies gonde 2-1 e nus finals machielo. Kocha mar Police Bullets Belden Odemba olero ni ikruok margi ni kare ka geno nitiere ni police biro loyo CBE magin jobagi tugego. One match at a time, and kila mechi ilikuwa ni kama finali kwetu, so tumefurahia kufika finali na tuko na imani that tunaenda kushinda na kurudi na kikombe nyumbani. Kwanza nashukuru Mungu tumefika finali, hatuko na mwanzo mzuri kwa tournament. Wasichana walikuwa na uoga, wengi wao hawajacheza hapa, kulikuwa na pressure kidogo ile tu wamejipa si kutoka kwetu, lakini ama saa zingine ile tu pressure ya stage. Na tunafurahia sana kuwa tuko kwa finali wakati huu na mechi zetu zimeenda zikiwa na improvement. Niliona kwa Inolo. Wewe ulikuwa unaamini utashinda? Nilikuwa naamini kabisa. Na ndio cheki yako na. Sasa itanisaidia. Ile nataka waambia watu wacheze hii ni kitu ya ukweli. Nilicheza, kwanza nilicheza sabali 3. Oh. Na nikapata pesa. Ndio hizi sasa.
Bende in jandik wer, jatung wer, jachan wer, publisher, jalos thum kata jathum owuon. Samoro in jandik sinema, jalos sinema, jatuk sinema, jago buk chapa kata jalomb jiko kale tuke mineno. Ka in jal makamano to kara Pavrisk e dalani. Duol mar Pavrisk kende emopuodhi e Kenya kaindi kaka jogo mateo tije duto motenore kod moro ganda eneno ni nweng'o mari kata royalties ni ochoponi e samo winjore. Onge chudo mora mora. Gwel mbui mar pavrisk.or.ke/login mondi ndikri. Mondi nge mathoth, limbui mar www.pavrisk.or.ke kata yuano tol e namba 07174774477 kata 0732722. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa 811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Aya, samar buch jopiny ochopo koro we wamanya neka kwa yudo Alia Beach mani dala maroma beka koro warito jatend piny Kenya mondo dhi kuro. Alia Beach nitiere karo gi wende mobrogo godo mbaka mondo winja ni to gi rito nango jatend piny Kenya. Ali, koro mbaka ochakre ayanga. Erokamano nya Trevor, wachako bucho piny county ma be kandi ka wakawuono wang'eyo ahinya to limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mano chako ayanga e county ma Migori, kendo limbe moro timo e county sang'wen makaluo kamoting'o county ma Migori, county ma Homa Bay ka mano masia kaachiel kod county ma Kisumu bende biro tieko e limbe mare. Ma endi en achiel kuom gigo kuma jolony weche mag siasa kata jopiny neno ni konyo ahinya weche mag chwalo weche mag dongruok mopogore ma sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka chwalo e county sang'wen makaluo, to chutho bang' kane osechuogo gima idendo gi dhongere ni broad based government. Mano waneno ka jotend duond bura mar ODM ang'wen ne okawo mito nywando e sirikande makoro ochal ka gima omiye lwasi makare koloro kod rwak mapek mokalo. Mano waneno komiye e county ma Migori. Trevor, an adwa bago twaka kod wenda kandi mondo wanyiso ni to gin kaka gin jo Homa Bay kandi ginango geno mane magin go kalo kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto timo e county ma Homa Bay kandi. Odiochieng' makiny chakre saa 3 okinyi jatend piny biro donjo e gwenge mag Kabondo Kasipul Oyugis water supply ma bro geno ne obro sidho mondo chenro ma pine endo chak tich ayanga kapok oduogo e boma ma Homa Bay kandi kama bro chwo wang'e e gedo mar chiro mar rech ma bende timo kod sirikal mamalo e nengo mar milion 300 ma sani osegik ya tamalo 70 kapok odhi ochuo wang'e gedo mar Rusinga Ring Road ma en yo ma radhai maluoro chula Rusinga ma bende muonyo pesa mar sirikal mar Kenya Kwanza bilion 2.5
kapok obro dhi ochuo wang'e nyasi mar go erokamano ne jatend migawo mar omenda John Badi ma ibiro tim Agunga. Kennedy Obuya kaka jakom mar ODM e kaunti ma Homa Bay kaendi, ang'e ni usebedo kuluororo kung'eyo kaka onego bed ni wuodh jatend piny chalo e gwenge mag Nyanza kaendi kaachiel kod kaunti ma Homa Bay kaendi. Kaka achiel kuom jotend UDA pacho kaendi, en ang'o migeno kalo kod limbe ma jatend piny Kenya ahinya to e kaunti ma Homa Bay ka odiochieng' makiny kaachiel counties mamoko mobro timo e counties ma Kaluo kama oting'o Siaya kaachiel kod kaunti ma Kisumu machiegni. Erokamano ahinya Ali, ne yiena mose jowinjo magwa nyikwa Ramogi Ajwang'. An iluonga ni Kennedy Obuya, an e honorable chair mar UDA ruling party Homa Bay County. Wan en mornwa kaka oganda ma joluo kendo kaka jo Homa Bay County ne limbe mar ker marwa migosi Daktari William Ruto. Daktari chakre ne yiere manobedo sworn in, odiochieng' makiny obiro bedo kotimo limbene mar 5 nyaka ne yiere in 24 months. To wan jo Homa Bay County wadwa bedo johawi kendo en gima ok wanyal kawe for granted nikech ker osebedo ka odewowa kod oganda marwa. Leadership mar Homa Bay County bende adwa gonegi erokamano kuom bedo siko ka girwako ker mondo kelno dongruok. Odiochieng' makiny ker nolwar mana kaka iwacho atemo water and sanitation project mantiere Kasipul Kabondo constituency. Ma en pi ma osechopo ata gedo mare gi dongruok mare osechopo ata malo 80 gi wiye. Men ka apane giwuok ka ging'iyo the last mile ma ging'iyo sani ma projection margi ka omedi gi omenda matin to onego bed ni dwe mar 12 pig cha dhi konyo oganda mathoth e sub counties 2. Ker kaka inyowuok kanyo nodonj e sub county mar Homa Bay ma wantiere gi fish landing site ma bende kitimo nonro e Afrika mangima onge piny mosegero fish landing site man gi capacity machal gi mogernwa e Homa Bay County ka. Nikech king'iyo kata fish landing site kata mosegere Kenya kaka Maxio Port, capacity marwa ni ok en mana fish landing site kende, en chiro bende maduong'. Koro wan kaka jo Homa Bay, wan kane ng'iyo the wealth mar Homa Bay kamogere fish landing site marwa kendo chichwa ni wagone gi erokamano nikech ne en kama ne nitie siltation kendo en gima pi mobedo reclaimed kama nitiere waste mang'eny modhi obiore ma ka idhi ng'iyo kanyo sani to keto picha maber kendo manyalo ywayo investors kod watalii ne county of endless potential. So wan kaka jo Homa Bay County across the political divide we appreciate the leadership mar Kenya Kwanza government led by President William Samoei Ruto. An kaka jakom ma UDA Homa Bay County akaw cognizant mar efforts mag leadership mag our development partners magin jo ODM nikech the gesture mar the ODM leadership led by the ODM party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. En gima ok wanyal kaw for granted. Because truth be told, Kenya ne nitiere at the age of collapse. Nikech interest is diverse. To nikech jakom Raila Amolo Odinga en a true statesman. Kani winjo kata kaka jotelo mag Afrika manobiro nyoro kano launch bid mare State House. Kane wuyo kuome, and truth be told, we all know his involvement in democratic space in Kenya and Africa as a continent. Nchochopo kamoro ma wan kaka jo UDA ne nitiere confusion koto nitiere tumruok ei odwa, which is normal. Nikech democracy jisi moko nyaka tuomre nikech tuomruok nitie nyaka e ute mag lamo to nitie nyaka mier mwadake. So because Raila Amolo Odinga having the voice of reason, one kaka UDA we appreciate the effort one must release
joge ma ne jakom mano mo wuoy bang'e adwar mane mondo wang'e ni to ere ikruok manitiere limbe mar jatend piny odiochieng' makinyi koko bro go mbaka ni to dhi jakom AUC bro chal nade kaka mondo we ane mondo walosane gi MCA ma Kochia Ward mondo ong'iswa ni to eto geno mare nang'o kapok wabi mondo wang'e ni to dhi jakom AUC bro chal nade siasa mar piny Kenya. Mheshimiwa Nyangi chien ka neno ka jotelo mag ODM gwenge ma Kaluo kaendi ne chalo ka gima po jatend piny e kinde mano timo limbe ne mag dongruok to sani waneno ka kuro gik moko lokore aneno ka Bigori neno ka jotelo tete moyier moko ng'ini ma wuok e siasa mane duond bura mare no wuok oko mar rwako jatend piny kaka achiel kuom jotelo mag ODM Homa Bay kandi geno mari en ang'o kalore kod limbe ma jatend piny mondo tim e kaunti ma Homa Bay ka odiochieng' makinyi. Erokamano Ali Abich mana kisewacho an Michael Nyangi MC ma Kochia Ward rwana wach jatelo moro amora ka dhi limbe kamoro to winjo be ni rwake sama jatelo wuok odhi limbe kamoro ng'iso ni oting'o ber odhi go kuma odhieno omiyo wan kaka achiel kuom MCs ma Homa Bay County ne wasebedo piny mowuoyo mowacho ni warwak jatelo e yo moro manyalo rwake godo wa welcome gi biro Homa Bay County. We are sure ni samodhi biro dhi kelo gik mabecho modhi kelo apart from gik modhi yawo. Koro andahero wacho ni ji te owuok oko mondo orwak the president Honorable Dr. William Ruto kobiro mondo wang'ise lony man go be kisiasa. Daher mar wacho ni ndalo mokadho mana kisewacho na nitie samru problem moko matis inyalo yudo ka samoro kane jayudie moro biro nigi function moro to kidhie in honorable member kata moyier gi the party to kiluoko samoro ibedo de whipped mado timore Homa Bay County timore Migori County timore Kisumu County timore Siaya County apani man is now something of the past omiyo daher wacho ni jowa gi otiyo maber moso agone Raila Amolo Odinga erokamano kuom neno nikech gima Raila neno an ok dane koro Raila osewacho ni ji oti together rapani mana munjwa tim to daher mar wacho ni onge MOU ma the ODM osesign gi UDA and therefore the gima jogi time man junya mondo ji otiati amicable because Kenya is bigger than individual to kdo wachi ni the UDA ni koro muonyo ODM I'm still a member mar ODM kendo kata 2027 apro machungi the ODM party so the ODM party is still intact omiyo gima timo sane ni watiyo together mondo development to development be nyas after all watewa duto wachulo usuru omiyo kwa chulo usuru unjo bene chulo masuru ngada watu unjo bene yudo ber mar gima timo nade gima wachulo no me aparo ni biro president dikelo opportunities mang'eny we expect ni yore mano kwa Manyasa ka mondo machalo aka wan gi Victoria Ring Road wan gi mano kwa mo Kanyadhiang' madhi nyaka Mfanga madhi gini madhi Pala mabiro nyaka Kandiege dugu tuchi Kadel okon mana ng'eni ka president obiro mano dhi timore wan gi mancho chaki maya Sori mabiro nyaka Sindo mabiro nyaka Mbita no chaki to kwamo ng'eni biro ma president dhi miyo gik mano kwa Manyasa kate timenade ti omiyo wan biro ne ya very happy kod biro ne erokamano ahinya Mheshimiwa Nyangi an ka bende kod jakedo ratiro mar oganda Ologor un ka jokedo ratiro mar oganda e county kaendi ere gigo eko mugeno kata mugombo mneno ni jatend piny timo e limbe mare madongruok ahinya to motimo e county ma Homa Bay ka odiochieng' makinyi machiegni. Erokamano nyikwara mogi ajwang' an iluonga ni Otieno Ologor achung' ne ratiro mar oganda an awuod Gwasi kama koro minister mochung' ne weche mag minyonge ae kendo wawuok e dhot achiel mana dwa kawo thuolo makende mondo agone ker mar piny erokamano ka achiel gi Right Honorable Raila Amolo Odinga kuom gima kamano motimore. Wan genowa maduong' en ni wawuok mondo kiny warwak jatend piny warwak jotelo te nikech gini okelo kwe mana kaka member ma Kochia osewacho gini nyicha kelo tabu makata an kaka jakedo ne ratiro mar oganda ok anya consult MCA konen gi kodwa to nobedo tabu in fact pressure ne ng'eny manogik resign kanogik December masani eyudo ni kane wachako higani an ODM number 136 mano nyaka wach ne jopiny mondo obed kamano projects obiro maber kendo wago erokamano kiny nobed soba to wan kaka jokedo ne ratiro mar oganda nyicha wakaw time mwadonjo e piny Mfangano kocha nitie ndara manolosi Rough Road at 320 million and one to wakondem nikech kidhi kanyo tich manoti en tich mokber kendo wadwani mano kiny
Kirung'e ni joma nomiyo pesa ok otiyo gi pesa maber nikech ndara no komi drainage system maber 320 ng'eny gi 40 kilomita motim mara not tamat en pesa mang'eny kabisa to contractor manomi tich otimo shoddy work. Wan kane wadhi kanyo apani kata jakom ni Mfangano bro confirm gima wachono. Kane wadhi kanyo waringe ndara no wayudo ka pesa no okoromo. In fact ka value onego kaw around 120-150 million. Mara reyo Rusinga ne wadhi wayudo ka timre maber. Kidonjo Homa Bay ka ayudo ni Kir ohero county ma Homa Bay ni molo kumora mora. Project timre mang'eny. But kamane wane gi ywak kiny obire Fish Market. Fish Market ogere riparian land. Machieng moro ung'eni nam ni osudo mosmos. Ubro po ka jowa ni e chiro koro kwa biyudo value for money nikech mano project moka over 420 million. Ma nonego geng'e maber nikech hotel makelo dispute ni nen mar raia. Apani jogo no lise. Nonego be ni kata kesudo hotel no sude mondo chiro gerge mbele kiki gere wang pi. Kanyo ema okwatimo feasibility study maber but projects mokelo to becho kendo wayiego an kaka jasuba en gimarach kipayo ndara are magunga nyaka Kambadi kama kiny ker luwo an nonego kete owuogna gi sori monde kone pek mwaneno wan kaka josuba and king'iyo Lake Victoria 80% mar nam Lake Victoria in Kenya ni suba nweng'o mar rech menamne ni suba ni to waonge ndara magigi nyachopo gode chiro omiyo magi gik madwaro ni kinyo ng'eno and wagombo naneno koket chenro ni ndara no rumo 2028 wan wagombo kaka koro Mbadi ni finance ni okwanya bedo gi minister mar Inge Rough Road gikaw pesa nen 2.9 billion okaka pesa to giket kanyo to ndara no rum within 1 year wan wageno ni by 2025 Lamler Arembita nyaka Karungu sori erokamano Jakom tuko jakom Masuba North ODM chien kandi noneno ka pek ne bedo kinde maka jatelo moro amora mar Kenya Kwanza otimo limbe Homa kandi sani noneno ka ODM rwako UDA e weche mag dongruok e piny Luo kandi kaka chiel kuom jotelo mag ODM e county ma Homa Bay kandi gin ang'o gin mineno ka onego bed ni jatend piny kete maino mare mar konyo chwalo dongruok e Homa Bay ka sama to koro kinyo odonjo e Homa Bay kandi ne limbe mare mar dongruok masani ko timo e counties ma Kaluo. Erokamano Alabich abro kawo thuolo ni mokwongo mondo amos jowany Kwaramogi noyimore uru Anandar Kisotuko ODM chairman Suba North Suba North dala Masia Mfangano Island wach maduong' wan gi mor kaka jo-ODM nikech samo weni Kero biro limowa kaka jo-Nyanza kaka jo-Homa Bay County waneno ni dongruok ema sani koro important dongruok makelo e Homa Bay County kata modo wuotho kelo no Nyanza mangima warwako kaka jo-ODM party obiro mondo wabed gi pi kendo usewinjo ni kasipol kiny wach pi olonch wan gi wach chiro Homa Bay wan gi wach ndara Masuba wan gi wach lam midhi go Rusinga wan gi wach ndara miloso Mfangano wan sani wamor ni nyaka ne ker marwa moluor President William Ruto chak bedo katiyo kanyakla gi jatendo Raila Amolo Odinga waneno ka koro piny obedo mokwe kalore gi wasiwasi manchwan go Luo ka sani warwako Ruto e Nyanza kama ngima kende Homa Bay County kiny warwake kunde modhi wuothe te wan warwake jo-UDA te ma siro kirwa Ruto wan kaka jo-ODM sani watiyo kod kanyakla makata ken mosruok sani wamosore nikech sani watiyo kanyakla mondo dongruok obedi pinywa ka kendo wamor ni president marwa siro jatendwa Raila Amolo Odinga mondo kaw kom mar African Union mano gima wamorgo kaka jo-ODM wan wamor kendo warwako ni president marwa rwako lwedo ariyo kiny wuoth kamoro amora e Nyanza ka Homa Bay mangima
warwake kaka jo ODM party. Jakom mana wacho no mar weche mag UDA kod ODM. Noneno ka chien ka ndi anya to kinde ng'anyo mag jinsi, noneno ka achiel kuonde mane jong'anyo geto ahinya ne en ofis mar UDA. Maneno ka ofis UDA moger Junction kod Okajo, noneno ka nokethi mokae mondo mopogore opogore. To wacho ka ni bedo ni sirikal noloso noketi sirikal malach monyuando ji te kata broad based government ok mi thuolo maber matiyo gi jo UDA kanyakla. Okang'e ni kaka un jo ODM county ma Homa Bay kandi boneno kaka dhi mbele kaendi ubiro bedo twech achiel mondo mi weche mag dongruok kata chenro mopogore opogore mikelo kaendi otim moko ng'eni ng'ane ja UDA kata ng'ani ja ODM to bedeno ka bedo ni noloso sirikal makama makoneno ka sirikal masai nolosi waneno ka jo ODM no kawo modonjo sirikal bedeno ka maendi nyalo muonyo ODM kata nyalo rocho chenro mag ODM kochopo yiero mag 2027. Okane kama ODM inyalo muony gi UDA. Gima timore en ni sama ne jowa ng'anyo kadwa wang'o ofis UDA Homa Bay ka ne pok Raila obedo piny gi President Ruto. Ung'eyo maber ni Luo ka Homa Bay ka Nyanza mangima ka en stronghold mar ODM. Sama nyopodro Raila ok owinjore gi Ruto kaka ginyalo rito piny to ing'e ni nyaka nyowa gombo wang'o ofis UDA. To sama ne sani Raila kuro tiyo gi Ruto sani koro UDA ok anyal wang'o ofisgi. Sani ofisgi go wadwa ni gitiya tiya margi go to ging'e maber wane majority ka wane wan gi ji mang'eny to warwako gi wabro tiyo kod kanyakla nikech sani koro wadwa dongruok. Sani kwaromo kod ko moso gi amosa to kendo wakono ni medu ya ofise mag UDA to wan bende ofiswa mag ODM nitie be ok onyal muony gi UDA. ODM majority ka to bende gima timore e kind Raila sani ma party leader wa gi president maro Mwagino en ni osiep moro bedo kanyo to ok en gima muonyore kata watimo coalition moro. En watimo osiep mondo tich otire maber mondo jo Kenya oyud dongruok. Wadwa noyud dongruok kaka oganda kendo kaka jo Kenya. To onge kama gino nyalo muonyowa kaka jo ODM. ODM pod wan kaka wan no. Yes. Kende buya nyoto maneno ka chien kandi usebedo ko nuwuotho ko temo lombo jo county ma Homa Bay kandi mondo donje duond bura mar UDA manono ku wuotho motimo yiero ma koro no yiere kaka jakom mar UDA county ma Homa Bay kandi tiwinjo ka jakom ODM wacho ni sani ndi kalore kod winjruok manobedo kind sirikal mar Kenya Kwanza kod duond bura mar ODM makono miyo jodita ng'wen mag duond bura mar ODM sani koro tie sirikal mar Kenya Kwanza. Winjo ko wacho ni sani koro nyalo bedo gi thuolo makare matiyo kanyakla molo kaka ne en chien kata bende no ka bedo ni koro ne oseketi makoro jakom Raila Odinga oseketo lai makare mar ket neno ne jo ODM otiyo gi sirikal e weche mag dongruok bende no ka mai nyalo kelo luoro moro amora ne duond bura mar UDA kata miyo thuolo mar ketho chenro mano sechako mar keto UDA bedo kod mbi e county ma Homa Bay kandi kotelo yiero mar 2027. Kamano ahinya. Adwaro nyisi gi chier. UDA is the ruling party. UDA man gi namba mang'eny both arms of the legislature. Nyiso ni wan gi ji mang'eny e Kenya. Mano miyo Homa Bay chwaka nikech wan ruling party. Wasebedo kwatimo party recruitment. Wasebedo kwa mbaka gi jo Homa Bay kod joluo maonge kibaji maonge luoro kendo kwa pundi nikech nokobi kod Homa Bay ka wan nyithindo monyuol ka. Onge gima ber nwa kaka jo UDA ni kuyo yudore e oganda wa nikech divisions siasa moko bedo guided kelo unnecessary animosity kendo kelo tuomruok e kind oganda. Mano sebedo witnessed. Mani ok adwa kawo serious gima jakom mar ODM Masuba notho wacho ni ne gibiro wang'o ofiswa. For reasons of moving forward, abiro let it slide nikech the spirit of the broad-based arrangement. One, adwa report to you ni the figures are not changing, it doesn't lie. Kidhi ka register political parties nitie requirement ni every registered party nyaka submit list of party members. Kibiro register of IBC
the last one, my 2022 election, Homa Bay County is slightly below 600,000 registered voters. To keep the UDA, Tiyudoka Sanika register political parties, the last 1.5 years was a move forward, but we are almost hitting 200,000 membership. That shows me willingly, without coercion, quite a good number. Magajo Homa Bay County, Njubiro voluntarily more register as members. And moving forward, one kako wadwa ne wacho, nisani, giye mondo wa mosere, mane mosebedo wa prayer. Nikech wana kaka joluo, mane UDA, matiyo gi sirikal, gimatiyo na sirikal. Prayer marwa, en ni jodalawa, raunegi, biru mondo wachiem. Wasebedo kwa gwelo oganda joluo, mondo mi obi mondo konywa chamo sirikal kod gero sirikal mondo gando abo bede kako gindi mamoko. Poknwa sa isolate mwawacho ni ng'ane mabito ng'ane kikibi. Wagwelo jite. In the spirit of democracy and the rule of law. Wan kaka jo UDA okodwa gombi ni chama mora mora oloro dhot ofisi. Democracy gini ber mana kako timore pinje gi dudi mamoko. Jo ODM of strengthen party again. Jo UDA, we have been strengthening our party and the target wa gia wasekete gia namba 5 wamanyama gia namba 6 mondo wakete wamedde mbele. Wan gi mwagombo ni wan kaka oganda. Siasa kik divide wa. Wabedi kaka jokanya chiel mondo mi kwa wuok wadhi mbele kacha. Nikech ng'ama riek mong'e somo nang, ng'ama janam nyaka bedi ng'ama ong'e somo yamo. Ong'eyo ni to goge pisa adi to yamo ringo nang'o. Kija siasa mariek to ka iseng'iyo gik mosetimore presidencies mosebedo chien kacha to chiji chon king'eyo ni there is something that is cooking. Gik mosebedo timoregi ok en gima wendo, en gima osebedo katimo in the history of Kenyan democracy. King'iyo siasa mar ODM leadership, at least adwa gone Ker Ruto erokamano kaka jaluo o kaka ja-UDA. Ne nitiere sa kind of arrangement mwito wacho ni onge ndiko. Adieri makende. Chik mar Kenya wacho ni ka nitiere a collision between parties, to nego beni nitiere a memorandum mabedo signed to bedo forwarded ka register of political parties. Ka ne ng'iyo handshake arrangement, ne onge any memorandum mabedo forwarded. That is the same thing timore the broad-based government. Onge kamora mora mwasani wadi UDA kod ODM wase sign memorandum mora mora. However, one year a silent understanding ni Kenya needs our unity of purpose. Mondo mi oganda ma jo Kenya stability obedi, mondo Kenya move forward. Kaka jaluo, agone Ker Ruto erokamano nikech ndalo handshake mokalo machien mar President Uhuru Kenyatta. Ne handshake Tonge jaluo ma ja-ODM manomi minister. This is the first time mwaneno a silent handshake through broad-based. Ma joluo ariyo madongo, wan kaka jo-Homa Bay koro wa johawi zaidi. Nikech koro kaya, for the first time in the history of Kenya since independence, jaluo pok nobedo minister mar finance. Mbadi koko kelo nwagodo. Okele nikech willingness mar Ruto. Nitie broad-based, so samoro gini rodhi kata Migori County. Samoro gini ne nyalo dhi kata mana Vihiga County. Nikech jo-ODM ng'eny kuonde mopogore. Wagone President Ruto erokamano wan kaka jo-Homa Bay ma jo-UDA kuom walo wuodwa ma wiye otimo jere kendo ng'ama very resourceful machalo Mbadi mondo mi obi okonywa gero sirikal kod Kenya. Erokamano ahinya Kennedy Buya, mano Kennedy Buya jakom mar UDA County ma Homa Bay Kandi. Mheshimiwa Nyang'e kaka achiel kuom MCS mag ODM County ma Homa Bay Kandi, noneno ka sirikal ochiwo gi sirikal ma manyonda moriwo ji te miluongo ni broad-based government. Kaka in achiel kuom jotelo mag ODM County Kandi, be neno kama nyalo ketho kwan mar siasa ahinya to ne jogo eko mantie duond bura mar ODM kochopo yiero mag 2027. Erokamano, awach ni politics and local based. For example, I ward not to understand politics man ward na malo ngata ngata. Homa Bay County majority, everybody is oyergi ticket mar ODM. And there's no way the ODM nyalo bedo swallowed by another party. Another one watching the figures ma usipna kenu buya watching UDA no register. Those are things on papers.
They are not things which are they are not the things on paper. And I don't know watching Manugi Managiti so that Monoka 2027 no chopro watching no I don't just Jimangan UD or equal core. But that is nothing like UD or Jimangan. And if for me to challenge him, we are moving towards 2027. When we UD with the year MCA kata MP in Homa Bay County. I want to assure you that right today. Okay, Manukuru Nisini, the UDA have got no numbers in Homa Bay County. The broad-based government is very good because Kenya is bigger than individual. Broad-based, together, but the majority members in ODM, together, can recognize the ODM is the party. That's the party to go with. And the broad-based government are working. Nikechi mukongothi kilo development mangenya nyansa kato kinomara reyo. Tumuniki ba mana intire manage you masa mon. Even people who are in the UD and ODM, these are just our brothers. Other brother, this is my brother, that's our sisters. The broad-based government is is good. What do together on makes one development obey. But now come 2027, when you work and ODM will carry the day as always. Right of yes. One, what do I guide? Upon a year mokuango. No, I'm a senior member. Senior member. I'm a senior member. Adwani sini the rule of law and democracy. Unge kamoro wach Kenya kai katiba. Ni a section of Kenya belong to an individual or a given institution. Every Kenyan is free to vie with any registered party within the Republic of Kenya or rather independent. Koro mano in kaka ngamusomo kendo ngamotelo noganda nyaka luor sheria. Gima dwate mawacho. Ang'eyo ni gino bwoge. Awene time mondo heal, mondo adapt to the changes mabiro mbele ka. Another thing madwa nyise nikech gimomora godo. No yie tarido. Mano nyiso niya wase break the ice. Wase break the ice. Jowande Homa Bay County, we are moving on. Opio wandai. Haya, twakuro chiek yo Homa Bay kuchocho ni kuma mpaka dhi mbele sani wach mar limbe mar ker dala mar Nyanza osechako ka Migori ochomo Homa Bay kendo koro ntiere chenro man godo mang'eny mathoth monego bed ni ochako godo wuoth to ntiere jotelo kanyo ne man ok winjre ni koro ng'iso nang'o tend Kenya koro ochomo UDA koso oyo to ang'e ni ntiere chenro man godo mang'eny ada ng'isi kaka chenro no bedo chakre kawuono ne dala mar Migori kuma nodhi e Kegonga cluster water project Lower Kuja irrigation Gere Mapera road bende nodhiye Homa Bay ma koro chimo kinyi no endo odhi chako go Yugis water project commissioning Homa Bay fish market inspection Rusinga ring road launch to gikaso gidhi rwako waziri John Mbadi mane mbaka modhi timore kiny Homa Bay kadonjo chieng' machielo no Siaya kore modonje mano koro donjo Friday program ochabo chimoko miluongo ni Mageta Island solar PV mini grid commissioning Siaya SP market odhi Siaya rice mill bende odhi kaso odhi ka CS Opio Wandai kadonjo Ngeso to koro donjo Kisumu County mane kama chieng' me koro ilore wach mar wuoth mar jatend piny Kenya no Kisumu Marine School Commission Kibos rice mill brobedo LBDA Lumumba HP to gi Nyabondo Trauma Center mane chenro mar jatend piny Kenya kaluwore gi chenro mosemiwa kumodhi wang'iyane ni wacho nang'o ari adika auchiel nono kaka pok wadok dala mar Homa Bay mondo bowuogi ali abich gi wendgi mane gintiere godo kanyo endo mondo winjane ka giwacho Trevor maendi min wino Kamino Molo mar Ngodhe amor kod odisa kaka tiyo Nyasaye omede ndalo mang'eny mondo Homa Bay omed rieny magi jo boda kikiny gi lewnegi Ramogi TV lere gwenge mago kana an Harrison Oswe kamano Harrison an Lawi wuod Adori an Renya
korgu ko chape sai mora malich to wan gi liel wayo go jakom Musaini gimana wayo maduka joma go bush jopiny gi Ali Abich mane dala mar Homabay kidhi mabor ahinya. Niliona kwa Inolo. Ulikuwa unaamini utashinda? Nilikuwa naamini kabisa. Na ndio cheki yako na. Sasa itanisaidia. Kile nataka waambia watu wacheze hii ni kitu ya ukweli. Nilicheza, kwanza nilicheza sabali 3. Oh. Na nikapata pesa. Ndio hizi sasa. Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811*381#. Kumbuka sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pale nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design wakare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P Yonja wauntie kikubed mabor ya koromgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this Kokangegi moro tawinjo Romani ninja the entertainer wajo maintain your position Idi unakanyo kika fire gudi Kulokol instrumental Wawacho ni kete manaka Teacher Beach ka Teacher Beach Samuel Otieno Watimo musine stimo lali o mabekoni kuro wadoga neke ndiri Ali Abich mondo tiek twak mane gin gore buch jopiny. Ali Trevor watimo musainya kuom ng'ikruok mobedo kalure kod lal mar stima kata kamano wasiduga yamo ne wadhi nyime kod twak wang'iyo dongruok ma itimo kod jatend piny kod wach mar loso sirikal ma manyo wasiwuoyo kod jakom mar UDM un kaka jogo eko makino ratiro ma oganda Homabay kaendi ere kaka uneno wach mar broad based government bende noko nyalo ketho kwan mar siasa ahinya to duond bura mar ODM e piny luo kaendi. Erokamano Ali Abich asewacho ni an ja ODM to nitie kuonde monego wawach adieri. An kaka jakedo ne ratiro mar oganda an aneno kawuok Raila siasa bro change gik mang'eny e piny luo kaendi wawe wuondore nikech king'iyo ODM mare 27 yiero ne ber nwatero wajumbe 118
ochako kethore 2013, watero wajumbe 98. Omedo mana kethore 2017, watero wabunge 78. Kanyo gik 2022, no rach ma ket ne ringo godo. And gima ketho ODM en kaka itimo nomination process. Ma ema biro miyo parties mamoko thuolo mar penyo. And kane ing'iyo Homa Bay, Mamweche miyo wacho, County Assembly, gichiegni independent to kaluwore gi ni koro ji ni kanyakla, inyalo maka party machielo penyo. Mano adieri manitiere manyaka wayiene kama koro wachomoni gi riwruok ma koro wariwre ni. Ka Raila pod nitie, tabro wacho ni obro bedo amen matek. To kopo no wuok modhi mowe thuolo, kwanza ji biro gore ODM ni mopogre, nikech wan kaka jokedo ne ratiro mar oganda waneno loophole moro. Kidhi constitution mar ODM kar section 8 wacho ni ka vacancy owuok, the National Election Board shall declare vacancy at least in 2 daily newspaper, the 2 radio stations. Aneno no year national chair, Homa Bay County chair, the 3 deputies, party leaders. No ko yer gi chik mar ODM. Onego bedni national election chair kendo wabro ndiko ne mondo gi declare vacancies, mondo yer gigi ok ochuno ni kore go kura kata ko gik malo kuro tiwinjruok bat oseland gi. Omiyo ana wacho kaka ng'ama notemo kocha to koro duogo ka. An ema koro ang'eye ka, omiyo jakom Ken Obuya to gi jakom Tuko. An koro chakre kawuono an ema bedo jakom government, broad based government ma Homa Bay County, nikech makamu nosekaw Manyanza gi Western Region. Erokamano ahinya Logore. Jakom Tuko, lesna boda ka machere. Wach mari mogik nyalo bedo mondo wang'iyo kaka bedo kaachiel kod wanyalo broad based government. Wach mari mogik mitiyo kwatiyo jopiny Homa Bay kawuono. An wach maduong' wanyalo wacho en ni wan kaka ODM fraternity wamor ni sani watiyo kanyakla gi jo UDA, and wamor ni moluor ker marwa Ruto koro tiyo kanyakla gi jatendwa Raila Amolo Odinga. E sama limbe ma koro ker ni karwa ka, wamor ni dongruok dhi biro ka kendo warwake kabisa, nikech waneno kobiro mondo timno maendeleo. Kaka jo ODM wan warwake kendo ibiro yudo kwa dhi wuok mang'eny kabisa, chakre nuneno Migori kata kiny nuneno Homa Bay nyaka Kisumu, Siaya. Wadhi rwake watek wawuok oko nikech wadwaro dongruok. Wan sani jo UDA ki jo ODM wadwaro watim kanyakla mondo dongruok obi e Kenya, e Nyanza, Homa Bay County. Ya giboda wacho ni leaders here mondo gitim development kuonde ma giaye. And kada we in Homa Bay County as one of the MCs that are watching for the last 2 years of system tremendous very good things in terms of water, roads. Nikech the governor mana wan gono yimondo wati godo. Compare this term to the other time was it a lot. Kakana in my ward kochia, asetimo yore mang'eny, asekunyo pige. Sanene wagero eye centers 4 per ward. Asegero 6 eye centers for the last 2 years. And then pura digero mo. Koro apa ni giomi yero jutani ke development market ume aparo ni udumaisata aparo ni the ODM 2027 nana ka this time the MCS nyalo bedo mang'eny mugik. Idhi yerge mang'eny mugik malo kako sebede ki yero ki. Omianda wach ni on the broad based government mosa yer da wach ni juti together as we focus most on development maendeleo mwangi. Kiji mano miyo yero kwa tiyo maendeleo ne joge wa aparo ni mano biro kelo changes wati together mondo miwa make sure jamano yero wa ginano maendeleo miyo negi yero wa. Mano wanyalo wach. Jakom Kinido Boya sama yo wango wach manjamelo bedo umbugi ke bo last 1 minute. Erokamano ahinya, agodo erokamano kuom jowa, ago erokamano ni jo ODM gi jatelo latelo. Jenda maro event ni kaka president mar Kino bi kaka president mar Republic of Kenya. Omiyo warwake uru kaka ker marwa, wan kaka jo Homa Bay, sa siasa no oserumo. Sani wago siasa mar yiero rumo.
wan kaka joyudi ne watieko nyaka siasa mar yiero mar chama. Wan kiny wawuogu rwako jo Homa Bay, jo ODM kod jo UDA, warwoku ker. Ma en dher ariemba. Dher ariemba ibolo ne bala, tiyo oya ok chwade saminyiedhe. Mondo wayud chak kaka oganda. Ero kamano. Ero kamano. Kura Mugajwang' mane wana twak achiel ka moko jo Kenya County mabe kanyo to jotelo mantie yone ere kaka dongruok ma bro donje piny luo kaende kaloro ko limbe ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka timo chakre odiochieng' makiny chakre odiochieng' manyoro kiny kachiel kod ngeso ma bro tiko wuodhe ma dongruok e kaunti ma Kisumu elo wenda kamoting'o jakom ODM e kaunti kar chung bura ma Suba North Narkiso Tuko jakelo ratiro mar oganda e kaunti ma obe kadi Evans Ologor jakom ODM jakom duond bura mar UDA Kennedy Obuya kachiel kod MCA Marco Chia Ward Michael Nyange ago nwero kama na enya kenda duke kachiel studio bang kwa sebedo kwa twak mara tipo kono ngio dongruok makoro jatend piny Kenya William Ruto geto twalo e county sangwen makalu ka kama kachiel na studio Trevor Kenya lo winja nyalo kawge kanyo Yawinji maler erokamano ahinya Ali Abich gi wendu kuom twak mong'ith ka un Homa Bay kanyo wamor ahinya ga kugo mbakano. Mae gima wadwa watim joka ma kaka nyikwa Ramogi nikech wang'e ni umbe kama untiere un gi pachu un gi mbaka modwer mondo mugo. Koro wabiro ga biro kuonde mopogore mondo eka koro buch jopiny obede yo makare. Erokamano ahinya Ali Abich wabiro neno kaka koro wuoth mar jatend piny Kenya William Ruto biro timore e dala ma Homa Bay. Wan biro bedo kodi kiny mondo winjare ndo to gipange ang'o motimore to jotelo neno nang'o e wach mar mbaka no. Mosnwa jogi wendi tema nin godo kanyo wadwoko erokamano Ali Abich. Bas koro mano e kama walore chenro mar buch jopiny kendo kama walore chenro mar oimore ka ntiere ka gi Belinda Adhiambo nyarge makala kaka jaloko marwa to kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokamo.